gik mok lure gi sheria. To mane miya penjo profesa ni be ng'anyo ni nyalo nyago olemo nikech ing'eni gik moko to osetimore. Ka bencho paro ne kata ji ni ene kure ne commander in chief. Ene jatend piny mobete kom. Koro kata ang' ji ng'anyo. To pogruok dhi akany. Ng'anyo bokelo olemo. Nikech king'iyo mokwongo jatend piny nosewacho ni jo opposition kod sirikal obed piny mondo opim wechegi. To gima nokelo mano ne na ng'anyo ni. Ok apar ka jatend piny dino yie ni jo Azimio obed piny gi jo Kenya Kwanza, jo UDA mondo opim weche machando piny. Nikech king'iyo kata kaka jatend piny loso kata kaka jalupne Rigathi Gachagua loso, gin jok maka onge ng'anyo ni to gin makoro gibo ng'anyo nwa. Ok gibi miyo ng'ata nafas mar golo duonde Kenya ka. Trevor nosewacho ni Kenya ni en kambi. Mamani gima ne Rigathi wacho. To litna an Odhiambo Wuod Omenya profesa matiyo Kenya ka. Litna ni kendo nyoro chieng jotich ma Kenya duto. Kendo Rigathi biro nuo wach ni kaparo nwa ni en gima no mean en ni kochopo weche mag dongruok to mano botimre Kenya duto nikech wachulo ushuru. Lakini kaluwore gi constitution moro en go kanyo mare wacho ni ka kochopo e yiero kendo miji tich sirikal kata migepe mag sirikal tok be mi jok mowuok e opposition. Mano wacho nyoro. Gigi ng'anyo kende menyalo chungo gi. Onge kendo gima kik wawuondre Kenya ka. An kinde moko ok ne an sure e wach ng'anyo ni. To sani an very sure. Kata wach matin mane jatend piny wacho ni koro jo Azimio los gi Kenya Kwanza ni ng'anye mokele. Omiyo ng'at manya paro ni Kenya bo endelea kaka ne waparo e yor democracy kendo kalure gi chik gi pen chik ni Kenya bo endelea kamano, jogo wuondre. Kenya ok bi endelea kamano. Jok motelo nwa gi gin jo miriambo kat kila siku. En miriambo to gin promises to tich magitiyo en tij ketho pesa. To koro gigo ka gibed piny kaka ne gichayo osechuog